Osido ni nang'e wach mar yiero mar siasa ma koro biro ni. Definitely. Kendo kamane kaka odhi timre. Mokwongo wach mar ting'o bat. Onge. Macha orumo. Sani en mana in, jogo kura, gi Nyasachi. Wach mar Jakom, ing'e ni Jakom. Koro siasa moro nyiso waga dongwe kaka wan watimo ga. Wadhi konyo Jakom malo. Jakom dwaro malo kacha. Malo kacha tek. Wan weuru mo dongu senge kaka watimo. Ting'e ni wan to kose nyiso ni Jakom. Ke Jakom ting'e ni koro chunye wa maka ni nyaka wasire. Maki wacho ni dhi konyo Jakom. Tibe wakonyi kae. Treva mano sani Nyasaye nosetieko. Omiyo Jakom mangi wuondwa piny kacha. Obed Migori, obed Kisumu, obed Siaya, obed Homa Bay. Ni dhi konyo Jakom. Mano onge. Omiyo sani en in, jogo kura, gi Nyasachi number 1. To mari gi jokura ni en number 2 ma en tich misetiyo ne jopiny kaka Sheila owachono. To en nikech wang'eyo ni katiba bendo miyowa functions moripo bed ni governor gi langi tiyo e county kacha. Kata obedo ni nitiere meandering moko matimre gi national government kaka koro projects mani somo mag Siaya kama in a way kalo king'iyo broad based government to gikonyo nikech ultimately kata ka rais Ruto osedhi to stadium ma Siaya okobitingo no dhigo, jo Ust Mabondo okobitingo no dhigo. Koro mago bende gin gigo ma nyalo konyo jopiny. Referral hospital ma Kisumu mokete billions of shillings okobitingo no dhigo kuma no nyiso ano aecha. Omiyo mago gin gigo ma bende nyaka sir, but governor ultimately nyaka ng'i ni bang'e en owuon obro chopo time manyako nyis jopiny ni to pesa mano ai county through on source revenue, taxes mane ne ji chulo ka, usuru mane jopiny chulo osetiyo tich machal nadi, nikech gwengewa makaluo nitiere kata ndache ma perennially giricho garicha kamano. Weche mag serikali isaidia ma Kisumu county joga dhi penjo, jo Nyakach biro penjo gavana margi ni ang'ono misetime through disaster response fund ma intiere gode county kacha. Mamacha ten pesa mok national government biro konyie unless in agreement ma county assembly ema pitisha. But budget mar emergency nitiere county ma Kisumu. Jo gibiro penji ni to ang'ono misetime mar mondo ikonywa kama. Yudhe dhi penjo governors. Kech sani to ginindo makata mana voters mass voter registration madhi mbele ni be okine ka gin very active nikech giwacho ni our time is coming. Trevor time cha dhi chopo to rowere ka dhi wuok in a way madhi buogo ji. Kendo gibiro wacho ni waseneno kwa somo to uno okwaneka wawinjre kudu. Omiyo kura midhi gocha en kura madhi golo jok moko to jok manigi maono innovative leadership ka Trevor Ombija gini gi langgi ema wang' ni koro dhi donje space kacha. Ting'eni dhi buogo ji kabisa nikech koro en in gi tiji misetiyo kata tiji miwacho ni seng'iyo kaka governor osetiyo kata MP mare kata women rep kata MCA to kosemoro jopiny ma bang'e tiwacho ni wan gi alternative marwa. To alternative ni gima dek madhi timre, gimar adek en accountability. Keto serikal tesre. Mano gima kata jogo midhi yier 2027 will not run away from. Kata manosiepewa masani dhi edebe okwa biling ka gik moko dhi marach ni mibadhi kia ikwalo pesa kia itimri nadi forgery matimre, wabro kwerogi kendo jopiny kaka ne waneno higa mokalo cha. That force and that spirit is going to triple several times. Kata mana jogo miparo ni e county nok nyal loso sani gidhi chako loso kendo serikali idhi ket tesre e yo makare. Ero kamano Sheila wach miwago mogik kakoro watieko sakoro ma